makende ni ji mang'eny temo wacho ni pek ngima odhi malo, ngima mar dhano ma kawaida ni malo ne ji mang'eny, ok ginyal yudo kaka gikonyore e yo mayot, kendo ka gipimo koya e thuolo ma okadho chien to gi kaka medo hidho, gineno ni nengo bedo ngima bedo medo hidho. Mano timore nikech kipimo nengo mar gik ma dhano tiyogo e ot, machalo chiemo, machalo kaka chulo ot, machalo kaka lewni, machalo gimiluongo ni gimitedogo miluongo ni fuel, gas, machalo gik ma mitiyogo e weche mag transport, to yudo ka nengo idho. Idho mar nengo no emomiyo kata kidhi e weche mag transport, tiyudo ka bei mane ichulo kiwuotho kia kata e ot kidhi e kar tich, iyudo ka koro nengo mar bei mikwayi e gari oidho. Nengo no kendo kata kiyudo kipimo weche mag school, iyudo ka weche mag fees michulo kata midwaro e school, iyudo ka hidho kendo pogore e wang' ka wang'. Mano bende timore kata e weche mag kaka asewacho weche mag fuel, ahinya gas ma dhano tiyogo e ot. Ji mang'eny wacho ni nengo pogore, samoro en 1,000 kilogram 50 mar gas ma itiyogo gi ji mang'eny mane e lower pyramid. Koro iyudo ka samoro mede gi siling 50, samoro mede gi 20, kamano to teka no mede to hinyo dhano nikech koro distort gimiluongo ni budget manisegoro midwa tiyogo, nikech budget no to is constant, kaka igore kaluwore gi income ma in go. Iwacho ni samoro Sara ten mana macha nengo mar ngima medo idho kinde ka kinde, koro adjust. Ka kijini tiyo gi tong' to koro iwe tong', samoro timo na gi chai nono. Nitiere gimiluongo ni economics, nitiere gimiluongo ni indifference curve. Ndeni kiseng'eyo kwan ma in go mar osuru ni mar pesa ni mar nweng'o ni, to isegoro bende budget ming'eyo ni fees en kama, chiemo en kama. Koro budget ma in go no miyi gimiluongo ni utility. Koro utility no en kama nyaka ibede mondo iwinj satisfaction mar chiemo ma in go to gi pesa ma in go. Golo gimiluongo ni indifference curve. Wabro lero mano chieng' moro. Koro e report ma wadwa wuoye sani ma Kenya National Bureau of Statistics nogolo ni pimo kaka nengo lokore, nengo mag gik moko lokore. Ipime e kuom ndalo modhuro, ndalo mar iwacho ni 12 months annual. Mano higa achiel mokalo. Bang' higa achiel. Koro kaka koro mano pim mar dwe ma owuoye mar dwe mano gole tarik 31 dwe mar 7 ni, opime kochakore dwe mar 6 higa mar 24. Koro chak pim no to nengo mar gik moko kochakore June 2024 nyaka July 31st 2025 nengo lokore machal nade. Nengo ni bende opim kaluwore gi gik mnaselero ni gik ma dhano tiyogo. Gik ma dhano tiyogo gin chiemo to gi math. Chiemo math mwawuoye ka en math ma is non-alcoholic mokwongo. Kaeto kendo ichako ipimo math mar alcoholic. Kaeto ichako ipimo weche mag energy machalo fuel, gas, petrol, diesel, kerosene to gi gik makamago. Kaeto ichako ipimo weche mag transport, nikech koseket fuel to fuel no itiyo kode weche mag transport, ma itiyogo gi geche, itiyogo gi means of transport te. Mane makelo nyaka lokruok mar nengo mar transport. Kiwuotho kidhi town, koro ikwayi pesa mopogore gi mani ng'eyo cha. Kendo luwore bende kendo gi nengo mar weche mag somo. Weche mag somo gi bende luwore nikech nyaka wapim kaluwore gi weche mag buge ma ji ng'iewo, weche mag uniform to gi weche mag school fees. Koro magi kaw kwan gi e dwe ka dwe, tipimo ne to koro ya dwe cha mane wakadho mar dwe mar 6 mar higa mokadho cha nyaka dwe mar 7 higa ni, nengo lokore machal nade. Emomiyo report mwan go ni wacho ni kopim dwe makadho higa mokadho cha nyaka sani to medore from 3.8 atamalo 3.8 nyaka atamalo 4.1.